Oyaore nyakora Mugajwang' en geno mara ne bedo kod weekend makare kamoro ma intie arwakin machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 18 dwe no mar 10 e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Mokwongo weya mi kawuono e sigana ka today in history. Odiochieng' machal gi ma kawuono higa mar 1982 doho ne ong'ado ne japuonj maduong' mar mbalariany ma Kenyatta mano Kenyati, Maina wa Kenyati, twech mar higni 6 kuom wacho weche mag siaya oganda mondo kwed loch mar ker mar ariyo mapacho kae Daniel Toroitich arap Moi. Kawuono e sigana en odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1982 doho mamalo ne ong'ado bura mar twech mar higni 6 ne lecturer mar mbalariany ma Kenyatta mano Maina wa Kenyati kuom wacho weche mag siaya oganda mondo kwed piny owacho. Mano e today in history kata kawuono e sigana kama kaseloro ni odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 1982 doho ne ong'ado bura mar twech mar higni 6 ne lecturer mar mbalariany ma Kenyatta mano Maina wa Kamati kata Maina wa Kenyati kuom wacho weche mag siaya jopiny mondo kwed piny owacho. Machiegni kendo wadhi chako kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho nyimo oboke mar Daily Nation en Uhuru Raila plot knock alike coalition. Uhuru Raila plot knock alike coalition. Faced with the formidable challenge from Deputy President William Ruto's United Democratic Alliance UDA, strategies of President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga have drawn inspiration from the victorious pre-election pact of 2002 and crafted 3 options for nominations to secure majority seats at all levels. Iwacho ni sani koro jolony mag siasa mag ogai mar ODM kod Raila kod ker Uhuru Kenyatta sani koro oseketo kenge mar neno gi loso riwruok mar siasa machal kod riwruok mar NAK mane oloso higa mar 2002. Iwacho ni jolony mag siasa mag ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga sani koro osechako loso chenro kata okenge mag loso riwruok mar siasa machal kod riwruok mane olos mar NAK higa mar 2002 mane omiyo ker Mwai Kibaki loch e yiero mar higa 2002 kaka yo mar neno ni giyudo ute chung' od bura, ute mag MCA, ute mag senators kod ute chung' od bura mag women rep mang'eny e pacho kae. Jotelo mag ODM kod Jubilee iwacho ni sani koro nie twak ma iye tek kama jotelo gi temo ng'iyo yore mag nyalo neno ni giyudo ute chung' od bura mathoth e yiero maduong' mabiro kendo gidwaro tiyo kod formula mano tiyo kod loso riwruok mar NAK e higa mar 2002 mar neno ni riwruok mar Jubilee kod ODM oyudo ute chung' od bura mag mathoth, ute chung' od bura mag Senate mathoth ka chiel kod governors mathoth e yiero maduong' mabiro, formula mano ti kodo e higa 2002 e kinde mane olos riwruok mar NAK. Mano e thor mar wach e nyimo oboke mar Daily Nation. Jolony mag siasa mag Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga sani koro loso chenro mar neno ni riwruok mar siasa magidhi loso dhi bedo riwruok machal kod riwruok mar NAK mane oloso higa 2002 madhi konyogi yudo ute chung' od bura, yudo governors ka achiel kod senators mathoth e yiero maduong' mabiro. Thor mar picha mane nyimo oboke mar Daily Nation en picha mar Angela Tunui mane obedo jaloch e ng'wech mane obagi e gweng' e piny Netherlands odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ang'wen, speaker mar od bura mapacho kae Justin Muturi okwedo chenro mar ogai mar ODM Raila Odinga mar miyo anyuola mochando omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Speaker mar od bura mapacho kae Justin Muturi okwedo chenro mar ogai mar ODM Raila Odinga mar miyo anyuola mochando omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Ito oboke mar ang'wen bende jolony mag siasa mag ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga sani koro chano loso riwruok machal kod riwruok mar NAK mane omiyo riwruok mar NAK oyudo jo od bura mathoth e yiero mar higa 2002. E chenro makama jolony mag Raila kod Uhuru dwaro ni gilos riwruok madhi miyo riwruok margino jo od bura mathoth
senators mathoth, governors mathoth ka achiel kod MCS mathoth e yiero maduong' mabiro, kendo gichano loso riwruok mar tipo kaka riwruok mar NARC e higa mar 2002. Itoboke mar abich, Jalup Ker William Ruto ne otero campaigns mage e counties mag kadho wadh Nam Chumbi. Itoboke mar auchiel, ogai mar ODM migosi Raila Odinga osingo mar konyo anyuola mag jogo mane okedonre loch mapacho kaita jo Mau Mau poni oyiere ka ker mapacho kae. Ogai mar ODM Raila Odinga ne osingo ni odhi konyo anyuola jo Mau Mau mane okedone loch mar piny Kenya e pacho kae. Itoboke mar abiriyo, Governor ma Kirinyaga Mikayi Anne Waiguru owacho ni en kod geno ni lwasi mar siasa dhi bedo mokwe e kinde nyasi mag Mashujaa Day ma idhi timo e kaunti ma Kirinyaga chieng' tich adek. Itoboke mar aboro, odiochieng' manyoro, okil Kamaloka Evans Munari ne oiki e kaunti ma Nyamira. Odiochieng' manyoro, okil Kamaloka mosenindo Evans Munari ne okow e kar yweyo mayudore e kaunti ma Nyamira. Pajo ndiko ka achiel kod pajo somo weche moko e counties ka achiel kod weche moko e pinje ma oko. Oboke mar ariyo, an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard eni Ruto front runner or 2022 peseta. Ruto front runner or 2022 peseta. For the last 3 years, DP has been on the campaign trail, giving him a clear advantage. But as other aspirants emerge and sell their candidature, will he be able to maintain his pace to finish line? Mano e penjo mane e thoro oboke mar The Standard. Iwacho ni kuom thuolo mar higni adek, Jalup Ker William Ruto osebedo katimo campaigns e pacho kae. Kata kamano penjo en ni bende odhi nyalo goyo campaigns mage nyaka dakika mogik bobed jaloch e yiero maduong' mabiro koso. Iwacho ni Ruto osebedo katimo campaigns kuom thuolo mar higni adek mokalo e pacho kae. Koro penjo en ni bende odhi nyalo timo campaigns nyaka e dakika mogik kendo bed jaloch, kose odhi nagoyo campaigns to kodhi bedo jaloch e yiero maduong' mabiro. Picha mane nyimo oboke mar The Standard en picha mar ogai mar ODM Raila Odinga e kinde mane oyudo gweth kowuok kuom min jago mane okedonra ne loch mapacho kae Dedan Kimathi, mano Mukami Kimathi. Picha mane nyimo oboke mar The Standard en picha mar ogai mar ODM Raila Odinga e kinde mane imiye gweth kod min jago mane okedone loch mapacho kae Dedan Kimathi, mano nyadende Mukami Kimathi, e kinde mane otimo negi limbe e gwenge mag Laikipia, kama ne osingo ni piny owacho mare dhi konyo anyuola mag Mau Mau poni oyudo loch e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar adek loso ewi iko mar okil Kamaloka mosenindo Evans Munari mane otimre odiochieng' manyoro e kaunti ma Nyamira, kama osiepe ne ochoko omenda maromo milion 16 ma idhi konyogo anyuola ne chulo bil mar osiptal. Anyuola mag okil Kamaloka mosenindo Evans Munari ne ochoko omenda maromo milion 16 ma gidhi konyogo anyuola mare chulo bil mag osiptal mane oweyo chien. Itoboke mar ang'wen pod penjo en ni Jalup Ker William Ruto osebedo katimo campaigns kuom thuolo mar higni adek mokalo. Bende odhi nyalo timo campaigns nyaka dakika mogik kendo bed jaloch e yiero maduong' mabiro koso oyo. Itoboke mar aboro en jago ma dhi laro kom ker kod otiko mar ODM mano Jimmy Wanjigi, ja ohala mar Ahuma e pacho kae. Jimmy Wanjigi okwedo chenro mar Raila mar miyo anyuola mochando omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Jimmy Wanjigi okwedo chenro mar Raila mar miyo anyuola mochando omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe, ka owacho ni Raila onge kod lony e weche mag uchumi. Itoboke no bende Ruto osingo mar chiero uchumi e pacho kae e higa manyien. Jalup Ker William Ruto bende ne osingo mar chiero uchumi ma pacho kae poni oyiere ka ker e yiero maduong' mabiro. Ne owacho magi
e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 10, ogai mar ODM migosi Raila Odinga osingo ni piny owacho mare dhi konyo anyuola mag jo Mau Mau mane okedo ne loch ma pacho kae. Ne owacho magi kinde mane otimo limbe ne min jago mane otelo ne chenro mar kelo loch e pacho kae, Dedan Kimathi, e gwenge mag Komarok, kama anyuola mar Dedan Kimathi kotelne kod min Dedan Kimathi mano Mukami Kimathi ne omiyo Raila gweth mare kendo kwayo ne hawi maber e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Weche moko e counties kaachiel kod pajo ndiko nyaka pach josomo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wache nyimo oboke mar The Star en Raila storms Mount Kenya East as he wins bigwigs. Raila storms Mount Kenya East as he wins bigwigs. He will be in Meru today, then moves to Tharaka Nithi on Tuesday for Azimio la Umoja. Ogai mar ODM migosi Raila Odinga dhi chako limbe mare mar ndalo ariyo e counties mag Meru, Tharaka Nithi kaachiel kod Embu odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono ogai mar ODM Raila Odinga dhi tero ote mare mar Azimio la Umoja e kaunti ma Meru, bang'e to obiro dhi e kaunti ma Tharaka Nithi odiochieng' makiny kama odhi tero campaigns mag Azimio la Umoja kaachiel kod goyo campaigns mag yiero maduong' mabiro. Picha mane nyimo oboke mar The Star en picha mar jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi e kinde mane oyuoro e nyasi mar iko okil Kamaloka mosenindo Evans Monari e kaunti ma Kisii odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ariyo, jalup ker William Ruto okwayo jodak makadho wadh Nam Chumbi mondo bed motang' kod jotelo mawacho ni jotelo mawacho miriambo. Ruto ne okwayo jodak makadho wadh Nam Chumbi mondo bed motang' kendo bed akicha ne jotelo mag siasa mawacho ni wacho weche mag miriambo. Ne owacho magi odiochieng' manyoro e kaunti ma Mombasa. Ito oboke mar auchiel en ogai mar ODM migosi Raila Odinga dhi chako limbe mare mandalari e gwenge mag Mount Kenya East e counties mag Meru, Embu kaachiel kod Tharaka Nithi, kama odiochieng' ma kawuono Raila dhi tero ote mare mar Azimio la Umoja e kaunti ma Meru, ka odiochieng' makiny Raila dhi timo limbe e kaunti ma Tharaka Nithi kendo idhi rwake kod Governor Kiraitu Murungi, Mudhomi Njoki kaachiel kod Martin Wambora, mago governors maok e gwenge mag Mount Kenya East moting'o counties mag Embu, Meru kaachiel kod Tharaka Nithi. Ito oboke mar aboro loso mana ewi medruok ewi nengo mar fuel e pacho kae, kama jood bura sani kod loso chik mar neno ni onge chieng' ma nengo mafuta biro idho malo kendo e pacho kae. Nyakwaramogi, mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Chris Owino.